Kamaro marami yudo wajera malulu TV ageno ni intire makare. Maindi intire man kukumar wach mabene kinega kinde ikelo ne kodan jefulo mbaka. Sani ri wodo watu wagi weche gwe komag orwoka achiel kod bolruok to moloyo e kinde gi mag siasa. Oneno ka jo siasa ka wuothe gwe mopogore to weche mag tungni kata ng'ikruok bedo koni kod kocha. Udwaro ni to gandawa onego beni hore nade to onego beni girwako oganda yo machalo nade kata bet ni ng'ato okuogi e duond od bura ma iero. Arwaki ni machiegni. Ero kama Musto ganda. Nikuwa ramogi kamora mti nyinga endo chado rengo. Analud Kisumu kwa. Ero kama nyari chada kautulu ni marwa kechel kachele ti marwa marlu weka bende ina chel kumoganda mwara ogodo weche matimore e kor joma mopogoro pora nantamu matimore to weche ginyalo losna. Wase no kajo siasa buto koni kod kocha Sanieri gitemo manyo weche kocha chanenge manyo oganda mono ndigre ka jogombulu. Kata ka kamano giwuotho bende ka gitimo godo campaigns margi. To ka kulemo ka gidhi to okrwak gi eyo makare. Giroka oganda kech kod gi kabisa mimi kata ni weche magina kama ndio ba koni kod kocha kata ayeje moko owuoke. Iparo ni wach nieri inyalo tieke nade? Erokamano Jeff. En wach maracha ahinya nikech Kenya watemo mondo wabed gi miluongo ni demokrasi. Demokrasi tiende ni ndalo campaign kama to wayiene chama mopogore opogore. Emo miluongo ni multi party. Multi party tiende ni wan gi chama mopogore opogore mana serikal manoko mabedo gi paro mopogore opogore kendo ji bedo gi ideas mopogore opogore. Jodala wa okapar ka nyaka obed gi multi party democracy chakre 1990 to jodala wa poko evolve mo understand ni wanyalo bed ni okowinjre kodi e paro mar chama maintie to mano konyiso ni wan wasigu. To gimosimiyo kama obedo katimore en ni josiasa wa emose plant kodhi mar chuny marach ma iyudo ka at national level iyudo ka jotelo yanyore kendo bedo gi chuny marach. Seche moko iwinjo kata inyaparo ndalo moko migosi Adan Duale kayanyo migosi Isaac Ruto ni pesa no ken mar mama iwinjo giwacho weche maricho, giwacho weche motima yanyo, weche monge luor. Kineno ji kaka Moses Kuria gini giwacho weche molil kendo weche monge luor mokel kwe e kind oganda. King'iyo weche ma jo siasa wacho go ema koro jopiny maluwo gi maneno gi TV moko ng'e ni jogi gin osiepe. Be kawo wach ni koro gibedo mager kendo girwakre kamoro sama ji wuoyo kamae. Ema wacho ni jodala wa nyaka understand ni bana multi party tiende ni wabro bedo chama mopogore opogore to wabro piem kendo wabro piem e yo mar campaign to ji moyudo mang'eny mabro kawo serikal. Koro onge tiende mondo ji oyware nyinjo ga Baringo no oneg ji moko. Migosi Raila bende ni rally moro Turkana be iwinjo ni magina no ywake. Wik mokalo cha migosi Ruto bende ni Bungoma. Iwinjo ka jo Bungoma be ogoye koko. Kuonde mopogore opogore. Migosi Uhuru be akeni ni yo Mwanga koni ji moko go koko. Koro koko go sani medore. To gimaraji ni jo siasa okonywa. Kendo jo siasa kwe duol mondo giwuo ma ji winjo ni issues ma giwacho gin ang'o. Gikele ayani iwinjo ka ja siasa mawuoyo kar mondo wach gik modwa timo kata paro mopogore go gi ng'ato. Koro kipenjo kata migosi Uhuru ni Uhuru in ere pogruok ma in go kindi gi paro ma in go gi Raila nego. So mane pogruok moro go inwa campaign bana Jeff ana ingi gi paro magi ma tibe wacho ni an maro pogore gi magi ma. Koro jo piny winjo to giyiero maber kuom weche ariyogo. To ka jo siasa kotimo mano to kwanyal bedo gi kwenda lo campaign. To mogik nitie commissions mwachule pesa. Francis Ole Kaparo wayiero kendo wakete commission. Iwinjo mar cohesion and integration. Gine ji onego bed ni deal gi hate speech. To nyaka ne wayiero Francis Ole Kaparo. Nyaka ne chairman machon go office no Ole Kaparo doje. Enana yany madhi nyime to poka winje kana ni gikaw action mora. The only time ma winjo ka giwuoyo en ka gidhi parliament gidwa ni mondo med gi budget. To budget ni medo gi ni Ole Kaparo unto dwa timo ang'o gi pesa ni nikech nyaka ne wayiero e integration gi cohesion kai. Onge gima timore, onge gima winje kata mana ni timo kama kata ni timo kama kata ni timo kama. En mana wuoyo gi kwa pesa manono giwacho weche ma okony. Iwinjo Jeff. Koro kanti commission mawalo kaka mar integration and cohesion to onge gima timo. Aparo ni it's also high time mondo wabunge obed piny e parliament openji to commission ni konyo wang'o nikech koko nyal konyo mondo obed gi kwe, mondo obed gi siasa maonge koko. Mondo obed gi gima kelo koko kaka Kuria gini mayenyo ji mayanyo weche maricho siasa. Ikaw titere court, tiketo evidence titwe jela.
to kwanyal dhi nyime. Rokana nyaranga joki wacho wabunge bende nyoka ikine gini bende oganda osebedo kok mor kod ikaro kod kaka gikadho chike amuka nyalo paro chike go kuma na kaka electoral laws nyalo paro chike mabende ne giloko man tero kod weche go kuma giyiero bende nyalo paro ni chiro kacha chanene gi chak gitwo ne gidwa mondo med gi omenda gin bende ok par ka samoro bende gin kod geno mar jopiny e chunyi ok apar kata ne wabunge kende nikech wabunge represent political parties. Yes. For me and gimana go gi problem e weche mowacho gi tegi political parties nikech political party ko wacho ni bana wan odwaro credible election. Yes. To political party no cannot support a process mar change chike mar loko chike makelo a credible election. Iwinjo kaka election mwadhi e sani no nego beni ni ngata machung yiero account manager oyawo account onyiso IEBC ne pesa dimo tiyogo kamano mondo control financial electoral spending. Yeah. Malini no ka bunge no dhi mogolo no wach nitie weche mag somo qualification kilo chunge position mage ineno kama gone gigolo weche mar kelo integrity electoral process okel mana registration voting ki transmission of votes ngene isa moko jo siasa no ka focus mana kanyo ni IEBC kae ni electoral voter registration kae maji focus don't tie integrity issues around elections ni bana inga ma corrupt to Jeff Kiga welo inga chulo ga loan kare kacha tax be chulo iwinjo gikeno iro clearance ethics and anti-corruption those clear intie weche corruption moko to kineno ka jo siasa golo weche na to gido mana focus e weche mathindo ni voter registration ni voter identification ni voter transmission kae mwangi moko to tieni ngata kata mana jakuo moseuso drugs nyalo biro to ge pesa to campaign to bedo MP obedo governor nyalo kata bedo president to magi gik makoro ketho piny ni kwatemo fight corruption at high level. Yes. To kwanyal nikech joma richo manego beni magolo oko ka emose dhi mobede telo mamalo. Rokana nyorego nanjo ka IBC wacho ni sani ni gibro keto chike motegno kendo idwa ni ngata machunge komoro mora nyaka ibedi ni kod otiko mogok kuom EACC manyiso ni ionge kod weche momaki magwe koduto mag mibadhi wageno ni commissioner marwa Bukala bro te wano kendo gibro mana chiwo tiko ne jok maonge kod buche machalo mano nyalo mana geno je mano ikeno mano mana geno nikech gise prove over the years. Yeah. Ethics and Anti-Corruption Commission gi IEBC Yeah. also prove ni they are not above board. Gise prove ni gik magi wacho no giwacha mondo owinj maber mondo walink kondo mondo kikogo koko. Yeah. To watem rito mondo wane ka gibro timo kamano. Rokana nyorengo awinjo sani ria ganda koro setieko wach mande ko kaka jogombo kata kamanero manero mar continuous voter registration mano to dhi nyime constituency level ma bro dhi nyime nyaka dwe mar 5 kwa chande nyiso ni to weche mag nominations ano ka jo siasa kone kod ko sani buke duono buche mar gite mondo anje duono buche matindo wacho ni nitie luoro ni bang nomination ko beto moko kuongi nyalo do ka ogiyudo tigo to koro onge wach mar party open ni paro ni nominations gi kibende bro bedo mano duoka e piny e wach mana wacho mokuongo kane wachako ni jadala wapo ko understand the essence mar multi-party. Multi-party kaen multi-party Jeff nyaka Yes. beni wanyalo yie ni ji mondo dhi chama mang'eny kaka gidwaro mondo kiwinjo ni ot maintini odiyore ahinya Yeah. tiwuok idhi ma ichung machielo. So multi-party tieni wanyalo bedo gi chama mang'eny kaka dwarore. Tingeni wuoro gi selfishness mar jo siasa osekawo jo Kenya mokete baskets ariyo. Ni either in a code kata in a Jubilee, which is not a bad thing for mobilization, but for development and growth of democracy is not a good thing. Democracy sama od maduong' kamano seche moko jatelo mani wiye okonyal neno gimoro moro matimore kuonde moko. Koro nitie ji moko maricho kanyo ma seche moko kwalo certificate, seche moko rig ji moko oko, seche moko kwalo mbulu, timo gik manono, ma nomination ok dhi bedo maber. Koro nyakwa ber gi democracy manyalo allow people ni bana ka nomination ok ber kae kifeel ni bana ok inyal compete maber kae to ber ko yieni mondo idhi chama minyal compete go kendo ibed gi thuolo mar kwayo jopiny ombulu ka jopiny oeri to jopiny biro goni ombulu e chama go. Adwa ni example mar 2013. Yes. In 2013 Alego Usonga constituency ne nitie wach mang'eny e wach nomination mar ODM ma Alego Usonga constituency noyiero Mondi Molan. Mulwan en ja Wiper. Muhoroni constituency noyiero Onyango Koyo noyiero gi PDP. Kisumu West constituency Kisumu West noyiero Lago gi Ford Kenya. Awendo constituency noyiero Jared gi Ford Kenya. Migori County te noyiero governor gi PDP. So mane gimo wacho ni bana ka gima kamano nyalo timore to jodala wani bedo gi options ni bana ka ng'ani ok chandwa kata ka ng'ani ok yiero ok tikodo maber to wanyalo yiero ng'ama chielo to mane nyako biro yie ni kaka jodala wani to kura mara Raila Amolo Odinga cha ete ne tieni ni bedo ni ng'ato dhi chama moko to kethe nikech mago to kura mag Raila Amolo Odinga
te en mani ko wacho ni bana kichunge PDP governor midware gochne to kar presidency kata tenga en Raila Amolo Odinga nikech go cheko kodagi ni mondo kik go kura e chama mionge inya kata gocho ne ngate chama moro cha iwinjo kati na ja ODM to kati ja PDP presidential kiro ya Raila to bori nyama na ya Raila so ano kaneka bedo gi chama mang'eny nyalo ketho democracy kata nyalo mono bedo gombulu made support Raila Odinga for president so jimatiyo gi maga parone mara excuses lakini onego bedo wacho ni jowani bana watemuru mondo obed thuolo kaka nyalore mondo ji olar eyo makare kik bed ni bana kireme ODM kai kata ko mai to ni wach ni orumo nyako yiene jowa mondo bed gi thuolo to kare amowa yo samaro jo kako bedo kodi and I can give an example there Nyali constituency e Mombasa never lose Nyali constituency nikech nomination mane okwa manage maber Senator mama Mombasa never lose ne Wiper nikech no kwa manage nomination maber so this is a process that we must whatever bana kajinya kwa nyalo yiene ji mondo cha campaign kamoro moro magintie to winjire ni bana koma duoja to mi Raila Odinga kaparo mabro mana dimo samoro ka bedo kodi ka ende gitwa ka jor bura Carlo chike to wacho ni mane momiyo samoro dwaro ni jor bura bedo gi jor bura mang'eny to mai ndi mabiro sami wacho ni kigombulu to winjo ka sasa wacho ni ogoye 6 piece na isa ni ogoye mondo ka gidhi bedo to gibedi gi jor bura mang'eny mondo gimbe ni gine ka ginyalo loso wach chike Jeff sani Kenya mwantie kae onge chama chiel manyalo wacho ni eno nyalo win presidency kapo ni nyime presidency gibedo won a coalition iwinjo bana koro coalitions gema dhi form sirikal coalition tiene ni chama mang'eny biro koro kibaja timo en mondo kik obed gi shida kamano obedi bana chama tema dwa biro mondo yiero gi obedi gi chama mane coalition koro wan kaka wacho ni wane NASA obedo gi vyama mane NASA koro chama moro ni chungo make sure ni mondo obedo included list ma chama miro ni NASA koro kwa the parliament kwa be push gimoro as a coalition iwinjo ye to wan kaka jo NASA te wabedo gi parliamentary group mar jo NASA to chama moro nitie ibene tebo mar NASA ka to winjo ni wan kaka jo NASA ere kwa dekado this thing to kwa nyalo wacho ni wan NASA kaka Nairobi kai listen wan NASA je to wai kuchungu candidate ne iwinjo in Nairobi kai to ODM kuchungu candidate ne donge to Ford Kenya kuchungu candidate ne be wanyalo win wadwa ni chama moko gite olar gik moko matindo lakini koma duong to wacho ni wariwre kaka NASA koro kaka Nairobi ni wacho ni wan ga jo NASA wachungo ngane koro vyama moko gitu waneno kwa pogi moko ile gaito wachungo ngata chia to koro kaka matindo mag MP gi MCA ka mako to wene jo pinyo tim kaka ero kama nya Richard Orengo neno ka thuolo dhi matek kama nero na ka jatamiga maro weche mag somo mano fu Dr. Fred Matiang'i timo lokruok e mbalariany kano owuok kodi kende kano ogol duoko mar klas 12 nisa mi gombo ni nene ni mondo obie weche mag colleges kaachiel kod mbalariany iparo nade kaluwore kod weche lokruok mosechako Jeff, issues Mama Matiang'i raise are very valid kendo gin issues motim audit the Commission of Higher Education mo wajani bana the issues are 1 2 3 one issue mantie nea the number of students madonjo university oingo number of lecturers koro kanga to puonjo nyithindo 600 okonyal mark papers gi in high quality ena nanga makao marks timiyo nyithindo nono kanye biro ka jimoko biro gi pesa to miyo lecturer timiyo gi pesa imiyo gi marks mafe issue man kani lecturers ok chul maber ineno ka sani koro gidhi strike ema koro nyithindo moko man gi pesa nyalo bribe gi to gibedo no miyo gi marks mo gitimo kata penj mo gidhi kata class issue moro Mama Matiang'i raise ni bana king'iyo education king'iyo kaka university ni penj class timo penj mare no do not standardize ni bana university kai ne first year in school of mechanical engineering courses mutimo Kenyatta University gi Moi University gi JKUAT bedo ma standardized makutimo penj nyapiny bana engineers wa at the same standard to kai university timo mare to bedo matek mogi kendi bana nitie ji moko mabiro to bedo e university for 2 years to yudo degree onge degree minyalo timo e 2 years iwinjo je nikech degree en gima tek mogi keni shimar school based iwinjo ni ngato en kata opuonjo kata mana nyef ginene rango kucho to not somo University of Nairobi otimo Bachelor of Science laboratory ni Nairobi kai sadi motimo practical mobedo gi interaction gi equipment gi gik motimo mag science
So Mama Tiangi watch are valid and things that will improve our education. Nikija kinya wacha ni bana in a year, you be in class for 5 days. Titi mo Bachelor of Science. Science man be nyala timo for 5 days. Ni so me book without practical. So we are saying ni bana Mama Tiangi timo are good. We need to support him and universities, the university administration. Ananya parogani wa university wacha ni bana gima bili ni parallel program ni. Nyaka bedi gi mechanism make sure ni quality. Parallel program crash nikijo ya education jibangenya access but nyaka bede standards miwaje ni bana ko kido C and above kada ko kido C plus and above to kinyal donje parallel niketo ki qualify for that the university the college machielo nti tertiary inyalo dhitimo gik moko diploma level the certificate level the higher diploma then ko kibiro a degree. So I think those are things Mama Tiangi timo which are good. Yo Kenya we need to support it kedo support uru motegno kabisa. Ero kama nya Richard Orengo in kaka ngato bende lonyo weche mag research Saniri Communications Authority kada dol mochungne gayo weche mag tudruok gidwaro ne mondo GitHub communication ma iji katiyo kudomo ya manyiso ni yote machuok kada kigo simu to ing'eyo ni to mama go simu ni tire center ma ginyalo monitor ni to en ang'o matimo injo ka oganda moko se ywak ni mano ero koro idonjo e ngima margi maiye kata privacy margi idhi kethi in wach ni pare Jeff an gima nyalo wach ni en magi king'iyo kaka thinking mar Communication Authority gin paro mani Jubilee government gin magi policies mag Jubilee government thinking ni bana we can control what the spy on gima ji wacho odunjo gima ji kuodho mago tendencies gitimbe serikal muluor serikal matimo gik maricho moparo ni jopiny are always conspiring against it serikal matimo gik mabeyo mais open and transparent and accountable onge tiene mondo gi chik ite e gik ma Jeff wacho gi girlfriend ne kata ngato wacho gi jaode ni gidwa ng'iyo ni messages magi mioro ne ngato. That is not important. What the government should do ntie mechanism mitimo go intelligence Jeff. First of all he identify to eke jomaricho. So jomaricho go emuluo to koro kilo alwa ngato en kata moro ma uso kata manomena edo kibira kai ni chako tap gik mowinjo koro idwa winjo timango so apparently magi tendencies mag sirikal musiluoro jopiny sirikal matimo gik maricho sirikal ma involve weche mag dictatorship gi corruption magi tendencies mag corrupt emo nyandalo chor kane wathindo nikiwuoto kikiwuo matek nke jomoi ni machiegni kanyo so gimoni spies nini gik ma giwacho mago timbe sirikal matimo gik maricho magi tendencies maricho in case it is being done for security reasons. National Security Intelligence Services ong'eyo mechanisms magi map go jomaricho kendo gitimo go intelligence e gik ma giwacho wach mani Communication Authority be go dwaro ni gimoro mar ngato wacho gido winjo mano is a waste of our resources and a waste of our time and tendencies maricho moko nego benwa wacho e democracy kaka mwanti nikech wani ng'ano ni right to privacy. Kana ngato dwaro ni winji gima wacho odhi e court to give court reason constitution wacho maber ne ya okoda gini mondo serikal kik winji gima wacho serikal ka dwaro winjo gima wacho to give reason beyond reasonable doubt give a court to give reason yes kagi say give reason to judge miyo yamo permission magibiro go ni koru nya winjo wach mangane wacho based on grounds gi reasons magigolo ni ngane wa suspect ni ngane kama to wachaje ni wado winjo gik maji wacha paro ni mago tendencies maricho moko nego bedo encourage Kenya mwadhieni en Kenya ma free en Kenya ma independent en Kenya ma democratic omiyo mago gik maketimo nego temge kalore kod weche mantie kantie wach moro miyo ni Jeff ingeni be police oknya buga ni Jeff ni wach moro koro kantie wach moro tikaw gino itere court ntie process mitero go in court to jaje ma give rusa ningane based on information evidence muchiu aparo nego bedo winjo gik miwacho nikech wa suspect for security reasons tie wach kose kel mano iwinjo warrant no ka koto se mi warrant koro gibiro ginyalo sachi ginyalo winjo gik mitimo to nyaka bed through the legal process okibukre bugani awinjo ni onego ne giwuoyo gi Jeff ne giwachango ni ro winjo gimo wacho that is wrong and that's unacceptable. Ero kama na nyorengo aneno ka thuolo odhi matek kendo thuolo rumanyisa ne wacha mar sanire wang'eyo ni Jubilee nitiere kod candidate mar gima chung kaka president wantiere kod kata NASA mabene no nyiswa ni gibro yiero ne to en jal mane mabro chung kaka flag bearer mar giparo ni kagi yero kaka oganda se ka speculate ngi wacho ne ginano ni fallout nyalo bedo kagi yero flag bearer mar gi keta ginyalo kere kata ginyalo riwre ini paro na onge gimomiyo nego wach ni fallout nyalo bedo nikech nyocha tim research ariyo Jeff to research onyiso wacho ni bwana kod sani popularity mar NASA is at 51%. Tiene ni NASA se kadho Jubilee ti wacho na among the candidates mag NASA go rela kudinga ni 52% of the support
Koro okinyalo wacho ni bana Raila nigi 52% of the support, ni only 48 ema koro Musalia gi Mudavadi joge pogore mathindo. Ni koro wakaw ng'ama nigi 42 ni mondo waketo support ng'ama chielo. Mato pacha kaka Richard Orengo. Angeni NASA has got processes magidhi timo gono magidhi identify go presidential candidate. Tadwa na wach ni bana ka opinion research motim weri magipsos motim independently gijima serious. Owacho ni 52% mag supporters mag NASA support Raila Odinga. They don't get here mondo waketh sano wuoyi gino jima wuondorego mondo tem ka ginyalo mondo gi convince Raila mondo gibed running mate mare. Nikech mane makoro position ma vacant. Position ma presidential candidate mar NASA na paro ni is already occupied. Yeah. Iparo kalora gi research mano timo. Angisi ni 52% of supporters mag NASA wacho ni Raila Odinga ema gin gi support. The risk ni kikao ng'ama nigi 25% kaka Kalonzo kata ng'ama nigi 4% kaka Wetangula tiketo kanyo 52% will not vote for NASA. Yeah. To kare research ni sana research gik malokore. Kolokore for now kolokore to bro ng'eyo lakini as at now and 52%. Koro kati wach moro mobiro mbele gacha to bro ng'eyo kendo bro loko pacho. But okore wacho no wuondore ni ng'ama nigi 4% dwa ni ng'ama nigi 52% support. Nyaka be ni bero supported based on your contribution. Because NASA is a coalition. Coalition tiene ni bana wabiro together. Kwa biro together wabete mesa kama wabete kodi ni. Wapenyo Jeff ini kela ngo. Kan Richard Orenga kelo 2%. To Jeff ini kelo 52%. Onge tiene ngoda be Jack na tingo dhoga na do pingo rekodi e gimise kelo mar 52%. Nikech tiene ni aonge anything emer nyamadwa adwa ng'e. Yeah. Ero kama nya Richard Orengo ageno ne kaki wache no ero nyalo bet kamano kiwacho ni onge ng'ikruok kata ng'ukruok manyalo beti mano wabiro winjo ka gilando no ayanga ni to en ng'a. But again okinyal mono ng'ato wuok e NASA. Ka ng'ato be en kata omiye pesa kata chunyo ng'ukni kata timo ang'o modwa no wuok be ok wanya control ko wuok. Gima dwaro en kare jo NASA en bana jo NASA ma obed mana jomotegno ng'ama to wuoga supporters to bro mana dong e NASA kendo bro liberate. Even motegno kaka Jubilee sani otegno. Jubilee kapar ko tegno. Gin gi presidential candidate. Bedo gi presidential candidate komisi ni tegno. Gima Jubilee ni presidential candidate get they are in government now. So automatic president ema continue. Iwinjo. Kada na last election in America Democratic Party now got the nomination to get Obama was going for a second term. So man does not mean that they are strong. Ero kama na nya Orengo. Kama na ero produga chaka mo chako gweche kachela weche machala kana pro bango ni to scorecard mar Jubilee chala na to wana kaka kuno baba ko penyo wacho ma opposition mo mpie en to programa ni opposition oglono opposition you minority male kake ubiri ko beni luoke minority parliament ka polunga ni ora nyo kaka Jubilee legislatures belongo ni opposition is not opposition mane nying ma ose bedo ko ni to you know so mo the parliament ngamo ka do penyo mo the parliament mo yeri you should know ni ilo ngani majority minority Manuel kako ni gobeni obedo to ganda wa aparo ni opposition aparo ni wachi gini wacho ni opposition tapani gi winje en opposition nade to wan gi sirikal Jakranguma Kisumu wan gi sirikal Rasanga Siaya wan gi sirikal Awiti Omabei wan gi sirikal Odhiambo Asumbi Nairobi kai wan gi sirikal Joho is not opposition okinya no Nyanza no opposition zone Nyanza is not an opposition zone Nyanza ni gi sirikal Kisumu wan government county na wachaka doke nyingi maro minority in the house. Richard Orengo winja chiel ka chiel ka watu wake weche pogore mabende sura katimore e kor joma mabende ne wantiere mabende ne osekalo. Maindi ni kukumaro wach kora Jeff Lopa. Erokamano.